Doka wuono no winjo bura matudo gavana machon ma Migori Zachary Obado kod achije mamoko e wi nek mar Sharon Otieno. Kennedy Onyango Kasera ma en jariembo mar nyamburko nolero ne doho gima notimore e otieno mar tarik 3 dwe mar 9 higa mar 2018 manonege Sharon. En bura mamulo gavana machon ma Migori Zachary Obado, jating dai mare Michael Oyamo kod Caspar Obiere wi nek mar nyadendi Sharon Otieno kod nyathine mapok onyuol. Joneno nodhi nyime gi chiwo neno e nyim doho. Wote walikimbia wakaenda kwa mokwongo ne ok onyalo nyiso tudruok mar nyamburko mawachore notige nek makamano gi ji adek manodonjnegigo. Alihofia hiyo maisha yake. Janeno mar ariyo Kennedy Onyango Kasera to nyiso doho ni jafwambo moro manoyangore kaka Barak noringo donje ode ka kwayo kony bang' buodho kendo ringe lwet jogo manowacho ni noteke. Kasera ma en jariemb nyamburko wacho ni nowinjo ka jago nogoyo koko but dalane eka bang'e nonyiso wuode mondo yaw dhoot owinjie ni ang'o mane dhi mbele. Kulikuwa na scream outside my house na nikasikia kulikuwa na mlio ya generator, alafu there was somebody screaming outside my gate, my door. Kufungua mlango kuna mtu aliingia ndani, na vile aliingia ndani ni kama alikuwa na hofu na mashaka hivi, akaingia mpaka bedroom. Ukiingia kwa nyumba yangu, the first door ni ya bedroom. Sasa akaingia kwa bedroom, ni kama alikuwa na hema hivi. Luoro no make kane jalno thurure nyaka kachina. Nilikuwa na mashaka kwa vile unajua sikuelewa ni yeye ni nani. Na unajua mtu akiingia ndani ya bedroom, sisi tuseme kama Wajaluo, bedroom yako ndio pale ambapo unaweza weka silaha. Na mtu akiingia ndani, unajua sasa lazima uwe na hofu na mashaka. Sasa mimi nilikuwa nimebeba tu stool yenye nilikuwa nimepata hapo, nijikinge. Kata kamano ne okonyise ni ng'agini manoteke komedo ni noheporo manoriwo gi jakony gavana machon no kod Sharon Otieno kana osechich ni ne nyalo tiek ngimagi. Vile aliniambia anataka usaidizi kutoka kwangu, na kulingana na kesi yake vile ilikuwa na hali yake, nikamwambia siwezi kukusaidia. Mali ambapo unaweza pata usaidizi ni kwa polisi, na tuko na police post yenye iko hapa karibu. Sasa nikamchukua, nikamweka kwa gari, nikampeleka kwa police post. Burano podhi nyime ka joneno medo pedho neno magie wigi maging'eyo kutendo gi nek mar Sharon Otieno maringre ne okwanye bunge Makodera higa 2018. Koram gajwang' ndeka prayo kadariyo bang' sadek